Gigo ka wachako en ni familia ma ok tin ne 70 ne onindo e koyo kaluwore gi kodh yamo mapek ma nokelo oula e location ma Kaksingri Central, sub-county ma Suba Central, Homa Bay County. Midhierono okelo kethruok ma udi ma kwan gi ok tin ne 20 otieno ma piny orugodo kawuono. Gavana e county no Gladys Wanga e ote mare oyango ni bede piny owacho medo menyo midhierono kendo jiwo jopiny obed kod ritruok. Kaluwore gi yamo mapek kod kodh yamo masani okwako alwora ma Nam Lolwe, tend dho wedhe ma Homa Bay bende okwayo jolupo mondo mi obed akicha kik giyudre e masira. Iluongo ni kasing. An gima wache en ni kaka sani gisewacho ni Desemba ka yembe dhi kudho marach, yamo eh, koth dhi bedo mang'eny kendo adieri wasechako neno ka gitimore. Mani en gima ok onego kaw for granted. En gima onego bed ni pile ka pile jowa ong'eyo kendo chiko itgi mar winjo ni to kawuono kor lwasi nyalo chalo nade. To bende sani onego wabed akicha ka waikore e beaches wa rescue teams wa onego bed ni stand by ma ka gimoro otimore e nam tinyalo dhir yie gi petrol e iye mondo oring okony jogo. Bende ka ok ochuno ahinya to kik yiedhi dhir mondo odhi e nam. Ka bende joma nie nam go one ni girwako life jacket kendo gibed akicha ne weche mag kor lwasi e kinde ma gidhi e nam.